Roger Chama tuke ni team Kenya jotugo manyiri maigi ni piny mar 17 Junior Starlets dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne rakore gi team mar Cameroon. Junior Starlets e bwo kocha Mildred Cheche biro rakore gi team mar Cameroon chieng' Jumapil e tielo mokwongo mag tuke manyo tiko tuke mag pinje mangima. Tugono mar round mar adek ma ochan e alap ma Nyayo biro bedo tielo mokwongo kapok Junior Starlets tugo tielo mar ariyo Cameroon. Joloch e kind Kenya gi Cameroon biro ng'ado tiko mag tuke pinje mangima. Tulienda kucheza Morocco, ilipiga Cameroon. So na sisi tulienda game ya kwanza tukadraw nao 1-1, game ya pili tukawafunga 2-0. So tuko na matumaini tunaweza piga Cameroon because Morocco walifunga Cameroon. Na venye tumeweka hizi ma-friendly at least zimetusaidia juu venye tulicheza na Morocco hatukuogopa juu tulikuwa tumecheza World Cup na teams kama England na tuka build confidence. It's the way they know that Cameroon is not an easy team, but as Junior Starlets we are ready to face them with strong confidence and also strong belief as the people who had already gone to the World Cup.